Chunka kakajakom ODM. Adwa wacho weche ariyo. Namba achiel, awinjo ka jok modhi kocha wacho ni joluo oningo go kura e basket achiel ni wawe keto tong' gweno e okapu achiel. Adwa penjogi kama. Kanyo wadhi e yiero ma higa 2022 manyogo kura nyoro ni jolang'o nyogo kura ne party adi. Dong nyogi keto tong' gwen gi okapu achiel. Jokikuyu dong nyogo kura ne chama achiel. Wakamba dong nyogo kura ne chama achiel. To joluo dong nyogo kura ne chama achiel. Ng'ama dwa tieko teko ni, madwa mai teko, madwa keti misumba ne, ema koni mondi pogri. Kakoro kata jope, leme thim, ema wuotho kanyakla, nikech ging'eyo ni riwruok e teko. To in oganda luo, tikoni ni mondi pogri, mondo ugo kura, jomoko go koni, jomoko go koni, jomoko go koni. Wan kako oganda luo, password marwa, kidwaro kuchwa, kidwaro riwruok kodwa, password wa en adi. En ng'ama iluongo ni Raila Omollo Odinga. Anen ka. Namba ariyo. Iwachonwa aneno ka jomoko biro ka tero e chama machielo ni mondo udhu ung sirikal matiyo. Tadwa penjogi kama. Sama nyiero permanent secretary kata principal secretary 50 gachiel. Ruto nyoyiero kuchi 13. Ruto yiero jokalenjin 13. Ruto yiero jo Somali 8. Ruto yiero jo Baluya 5. Ruto yiero Wakamba 4. To wan joluo oyiero 1.5. Kaito ng'ato koni ni mondi we ODM, mondi dhi ung Ruto lwedo, nikech omiya nyanga tich, to tich momiya nyanga kata dangi penja nyanga, ni nuclear ni to en ang'o, anyanga kia kata gima nuclear en.